Kama nanya penjo gin penjo mangima ahinya kendo kama intiere adani mondo mi duoko kar kae gin tuoche mage ma gini kelo ne dhano kute mayudore e rech gi mwanyalo siemo ni ero wuod ng'ane odhi osiptal ma gimo yudego kabiro kar ka koso gin tuoche mage mantiere kar ka nikech ng'ato samoro nigi tuo ene ot ok yani tuo ni obiro kaluwore gi rech mano chamo man gi kute. From the finding, Gimwanyalo come up with our conclusion, ok angis jo turwa ni kigi cham rech. Nikech ambu won ang'iyo gini on our economic sector. Nikech rech in our 5 counties, more Olworo, Lake Victoria, man source a bigger income for the county. Koro research wani okotamo jo wachamo rech wachamo, but there are some impacts munego bedni wang'iyo wan wuon. The first impact munego bedni wang'iyo unego bedni watedo rech ni e yo makare. We make sure wa tedo rech mochiek manyalo nego kutego. Mana kaka na wacho ne nitiere the 7 pathogen ma are serious manyalo kelonwa tuo, to e achiel kuomgi miluongo ne heterotoxigenic E. coli. Heterotoxigenic E. coli ni o produce gimiluongo ne heat labile kendo chako produce gimiluongo ne heat stable. En inyalo po kata kichwako rechni kata not more than 100 degrees Celsius ok nyal negi. To kinyalo yudo kamichwako rechni ata 100 degrees Celsius mano nyalo negi. Kura kwa jothurwa ne kata kwa tedo rechwagi watedgi uru mochiek monde wangi kama nyalo negi kutegi. Mara riyo we should practice good hygiene. Angoma lungo kaka hygiene. Hygiene wane during COVID-19 kani wuotho e chich waduto te ni yudo pi gi sabun mani logo gigo de kanye. Does it mean one koro ka there is a serious outbreak e mwanyalo bedo gik machal kamano? Wadwaro our public health sector gi enhance kelo pi mar logo ne minewa ma uso rech kata jowa ma mulo rech mondo giyud pi magi logo sama gimulo rech. Asto mara riyo minewa ma mulo rech nitiere abarol moro magitiyo godo magi umore godo. Penjo na maduong' ma samora penjo giga ne abarol ni kagi wuok e chiro to gitere kanye? Ng'eny gi dhi kode dala. To sama ne gimulo rech iyudo ka waste magi i rech ombiyo mane gigolo ka moko kirore odog jo avarol gino. Sama kirore to ka rech no negi pathogen mar E. coli ochako ting'o gino ochako wuok godo e chiro odhige dala. Oting'o gino owuok godo e chiro ochako tero supermarket. Oting'o gino owuok godo e chiro odhi go mitoka ma jowetegi obet. Ochako rwako gino obiro go nyaka osiptal kama jatuo nitie nyawadgi mwone tuo obiro nene godo osiptal. Ochako rwako lawe no odhige bura margi mar solro mar chiro ochako dhi obedo kod jowadgi kuma jowadgi nitiere gi gino. That's a way must spread godo this kind of pathogen to others manendi safe. The next thing we should also ensure safe handling. What are the safe handling? Samwa makorech mwaloso rech na kwayo mine wagi ne wa maintain in between every fish kaber to wa maintain luoko lwetwa and washing ema dhi konyowa e gini. Nikech adier ma Nyasaye coming 2030 kok wanyalo timo gigi to wadhi bedo kanye? Dong wadhi bedo gi tuoche makoro katwa tima na gi yedewa muonyo pile to ok nyalo konyowa. Machielo we should support clean practice. Akwayo jok ma produce nwa this diapers, the pampers. Let them come up with a solution. Gibed gi solution ni mar niya kao ginyali yuda solution magi produce nwa ginyalo ketho gi at the doorstep. Then let them come up with a better solution. Ma every pampers manya thiositiyo godo, we can come up with a technique. Ma before it is disposed, kapok wawite, to wayuda technique more express it to kill any pathogen, whether non-pathogenic or pathogenic. Wayudo gimanyalo kill gi makoro kagi chopo katenam to they are safe. Or let's come up with another technique, an idea.
These things can also be good. Even though you see the salty, you see the crystal particles of it, those crystal particles of it, we can turn them to fertilizer. So we can come up with a better idea on how we should create this. Then to our county government, let's not only see this agriculture as economical. If we bring in something is affecting our human being, so is a struggle of war. Instead of having that struggle of war, let's come together as a team. We bring what we call the One Health system. We sit that down and we see the solution. How can we assist the fish? Disipeni na ngome o diangka poko yang. Disipeni ngome o diangka poko